motimore odiochieng' makawuono en ni jatend piny Kenya William Ruto singo mar bugo gucho omenda ma dongruok ne wakeni ma pacho ka. Ruto wacho ni agucho omenda mong'ere kaka Women Enterprise Fund osekonyo chulo dongruok ne wakeni, omiyo piny owacho mare biro medo omenda ne chenro magi. Bende osingo mar chopo kar pok maromre ne kit chwech duto. Ma en achiel kuom neno ni mine onywaki kendo nywande lemo mag telo kod chenro mamoko mag dongruok e pacho ka. Ne olose kinde mane oyuore nyasi mar dhialo wakeni manotimore kar romo mar KCC bomani ma Nairobi. Ruto bende osingo mar yaro kendo chenro mar kelo chiemo e pacho ka kaka yor kedo kod kech to kod ngaji ma poko kwa podo kwako piny Kenya. And greater support for women is through innovative technology. Fred Nyaga can just stand close by, and Fred Nyaga is a trailblazer 2023 for She Award. Mahindi gunia milioni 4 ambayo itafika hapa kuanzia mwezi huu wa 3 tukienda mbele. Tumeagiza mchele, tumeagiza vyakula vingine na hata mafuta ya kupikia. Tumeagiza pamoja na hata maragwe na mambo mengine ambayo itatusaidia kutuletea chakula, ndio tupunguze, ndio mambo ya chakula isipande juu kwa bei. Tumeshaweka pesa ya serikali ya kutosha katika hiyo mpango. Tumesema vile vile kwa wale ambao katika sehemu kame, tumepanga na tumeweka shilingi bilioni 3 katika budget yetu ya juzi, na tumesema hiyo chakula itaanza kusambazwa kuanzia wiki hii, ifikie wale wote ambao wako katika sehemu kame ambazo wako na matatizo ya